Belinda Phillips nyinga Lydia Okeyo. Duol matayo yiero pachoka IEBC okwedo weche mag moko kuom josiasa ni yiero mabiro nyalo biro bedo gi mibadhi. Ote mar IEBC obire kinde ma dwokruok osechakre wi kaka ibiro bagi yiero manyien ka Women Rep ma Wajir Fatuma Abdi ma oselieko negi chano biro kwalo ombulu e yiero no. Si tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri. En wach manyo wachi gi Women Rep ma Wajir Fatuma Abdi ka wacho ni gibiro kwalo ombulu ne jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. Wachno masani okelo ichkach ne josiasa makedo serikal tesre. Mimi kama wakili najua sheria iruhusu mtu kuhujumu matokeo ya uchaguzi. We want to tell wale ambao wanasema wataiba kura, William Ruto, Edwin Sifuna is not Raila Odinga. Eote margi IEBC ogolo duonde kokale andika kendo kwedo weche makamago kagiwacho ne gibiro tiyo tiji kaka winjore kendo josiasa owinjore otegre gi weche manyalo miyo jopiny wito geno kuom chenro mar yiero. Kata kamano, jatend migawo mar thieth Eden Duale wacho ni IEBC biro tiyo tije yo makare ka oseyo jogo makwedo duol no. And people are comparing IEBC not because they have a problem with IEBC, because they have a problem with the chairman. Jotelo mamoko mag Kenya Kwanza bende ochiwo pachgi e wikruok ne yiero no 2027. Wale walikuwa nominated waliaga dunia, hizo zote watafanya na najua kutakuwa na fairness. Kwetha mag jotelo masiro tend Kenya Kwanza kotane kod Kithure Kindiki ma en jalo mabende jatend piny Kenya.